gi gima gi wacho ni gidhi timo ni jopiny and gi jok ma ae kuonde ma gintiere. Koro gwenge kuma gintiere gi jok mantiere go ok gen dhot achiel. Ok en jok ma wacho gimoro achiel. Koro ka sirkal nowacho ni gidhi tiyo ni jopiny, obed sirkal mamalo, obed sirkal mapiny, nitie gima ginyalo timo and ginyalo time mos. Aseneno ka kaontis moko osechako time ma giloko nyaka jok mantiere e boards mopogore opogore, ma iyudo kata ni kantiere boards mopogore opogore mantiere kaunti, ok ibi yudo ni jasiasa boketo ng'ata modwaro, irango kaka jok manyalo konyo gino bende nitiere, to mano bende iloko mana gi josiasa bende. Koro mano bende waneno ka pogruok osechako bede. An mana nyalo wacho ni aseneno ka timre kata Kisumo kae, to wanyalo rango kuonde mopogore opogore kuma onyalo timre. To jok manego bende ilosogo ahinya en ng'ama iluongo ni county secretary. Nikech county secretary nitie gi kipawa maduong' malich mar ndiko ji gi mar loko paro. So county secretary bende kobed go maber malich, to mondo los kode mondo rang ni sirkal ma entiere otayo nang'o, to konyo mondo governor gi MCAs bed ni sama gik moko biro ji neno gik moko mopogore opogore, mondo kik wabet ni koro kwasiketo mana ni minority leader ama koro wasiketo gimiluongo ni tokenism, iboket ng'ato achiel, but ng'ato achiel no kende ok nyal yudo thuolo mar konyo jote moae kumoae. Koro iyudo ka ng'ato achiel ni noket to ji dhawo ne ng'ato achiel ni tindo wewa chakre mana donjo kanyo no wewa, to oonge gi kipawa gi teko kata gi nyalo mar konyo jok moa gwenge te, kata ka ine ja minority moketi kanyo. Koro nego wabed ni warango ni service delivery tiere kar service delivery mantiere e county ka county. So samwa rango wach service delivery mantiere service delivery charters, nyaka ntiere jok ma charge of service delivery. Kaja service delivery nyalo timo tije bokonyo golo gik mang'eny ma waneno kuonde mopogore opogore ma service delivery ken bende akwede. To kendo warango ni apart from service delivery, county secretary samindiko ji ka otim application, kuonde moko tije bende inyiewo. So kinyiewo tich, mago bende kelo akwede. Koro gik machal kamago bonego warang ni akwede ni bende biro gi nikech anyuolo maki koso omenda moro bende maki kae. Koro kamago bende warango mopogore opogore, to bo yudo ka gigi chako lokre mopogore opogore. Jopiny bende nego losi e gini, kik wawe mana ni jok moko. Jopiny kokoloso bo medra meda ka ji oling'. Erokamano ahinya. Iwacho ni jopiny bende koro nyaka losi joma go simbe, wago negi simbe kaunti